Chenro mar jiwo jopiny oyud thuolo mar ng'eyo ka ginyalo tudore gi jogo mantie kod ng'ol mar winjo nochopo e giko mare ka moko kuom ogandago e kaunti ma Homa Bay ywago midhiero ma gikale ka giwacho ni migepe mag piny owacho kosebedo ka dewogi kaka ogendni mamoko. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Halia Beach noloso gi moko kuom jogo mantiere kod pek mar winjo kendo gilero sigandgi e yo makama. Dwe mar 9 en dwe makende mar miyo jopiny ng'eyo ka ginyalo tudore kod jogo man gi ng'ol kata pek mar winjo, ka bende ne thuolo mar ng'eyo pek ma gisebedo ka gikale ngimagi kod yore minyalo konygigo mondo gidag kaka owinjore. Jogo man kod ng'ol mar winjo thothgi ok osebedo ka yudo yot e ngimagi, ka jokedo ne ratiro margi bende osebedo ka ywak ni jopuonjre manie skunde moyiedhi ne jogo man kod pek mar winjo. Thothgi ok yudo omenda mag jolo sombgi. E kar dak ma Got Rabuor ka chud bura ma Homa Bay Town, Jael Achieng' ma bende ni kod pek mar winjo kaachiel kod wuon pargi ka okalo jalok wach ywak wi pek magi kale ka sani odiwo kod wuode ma jaklas 9 e ot nyaka ne riembe dwe achiel mokalo nikech nok mar school fees. Society ni kod negative attitude kuom jogo modak kod ng'ol. An gi nyathina ma wasechandore godo kanyocha donje form 1 tasebedo gi shida kabisa nikech kaka yud pesa onge, tich bo kanyal yudo, school fee onge. Koro kaka nodonjo form 1 idwaro 32,000 to nyaka sani nyathi pod nigi balance maduong', aonge gi pesa, asebedo gi paro mang'eny. Nyathi dhi school dakika jumbe 2 iriembo nyathi to ambe aonge tich. Jael wacho ni kata mana yudo tich apise mag sirikal ok yot ne jogo mani kod pek mar winjo mondo giyud kaka ginyalo konyore, kendo ma osemiye pek ka okwayo sirikal mondo oyie oresgi. Atemo kata donjo offices mag government to ginyisa mana ni ariti. Koro an akwayo akang'eyo kaka dakonyo nyathina ni. Wazazi wangu wako na shida ya kutosikia. Sister yangu mkubwa aliacha shule juu hakuna mwenye alikuwa anaweza kumlipia karo ya shule. Nami pia hapa venye niliingia kidato cha kwanza sikupata mwenye anaweza nilipia karo ya shule. Rawera ni bende ni kod pek mar winjo ne ong'ado mondo donje tij riembo apiko e boma ma Homa Bay bang' yudo lony mare ka tiegruok mar tije lwedo nikech onge ng'ama nyalo mako bade. To bang'e adoga paro ni anyalo timo vocational training. Koro nadhi asomo goranda nikech jonyuol na onge, to koro adoga paro ni to koro ere kaka adwa timo. Awacho ni kadhi penjo jok ma wuoyogi ni to anyalo puonjora riembo pikipiki nang'o. Akwayo osiepa moro ni yawa puonja. Koro atemo bedo kaka abedo to kamano to puonja kamano madhi mang'eyo riembo pikipiki. Nikech aonge gi pikipiki ma mara, an mana gi ng'ato miya, koro ariembo ne to godhiambo waduoko pesa. Luwore kaka pesa oyudore. Koro amba yudo matin to admiyo wuon pikipiki be mare. Bedo ni jogo mani kod pek mar winjo kale midhiero mopogore kuonde ma gidake emomiyo wal dwe mar 9 higa ka higa dwe makende mar miyo jopiny ng'eyo matut kaka ginyalo tudore kod joma kamago ma ok girocho ratichgi. Nigatiere belief moro mag winjo gigo ni momo kiny kia ni kigoye to ni nyaka remo chod, mago gina nyaka remo chwere koweyi, mago gina met. Jonyuol monyuolo bende winjo chunygi ni nyathini kata somo onge kamobotimo kamobodhi. Koro inwang'o ni janyuol konyuolo nyathi to neno ni nyathine ma winjo cha emokwongo tere skul to mamomoni to werego. Kata ka gibiro mondo gikwa kony mar CDF to migi. Jonyuol wacho ni ka gidhi tinyiso gi nyithindo mong'ol ok mi. The society can never be inclusive. Ka the society ok nyal communicate with the deaf effectively. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.